Yawre imose oganda wa kawuono. Oyawre kleo kendo erokamano kuom rwakwa e twak ma kawuono mar mondo wang'i ni to pinywa ma Kenya ni dhi nadi. To an kuma dieri obwoga nikech ok ane ka odhi maber. To abwok nikech wan wachalo jogo mago digli duglo. Manyiso ni wadhi mbele maber, okang' madhi ang'wen. To koro kwago kendo wigi adek to wago okang' mang'eny mag gik maricho matimore. Mag dok chien. Koro chalo ka gima wadok chien. To gima rach mogik en ni wan gi sirikache 48. Ma bende oripo bed ni tiyo, to e 48 gi bende wan gi migepe mag sirikal. Moripo bed ni ka wang'iyo especially weche ma walose sani mag jo milongo ni goons gi kata gigo matimre e pinjewa kata kaka koro ma walose makaluogi. To ripo bet ni gikawo okang' malong'o. To ok wane ka walane ni lessons. Bende kata mana okang' mikawo ok wane ka gin mago mamiyo japiny chir ni sirikal nitie kendo en sirikal matiyo. Kiwinjo kaka josiasa loso to gichiwo hope. Kiwinjo kaka Mheshimiwa William Ruto loso bende nyalo paro ni wasechopo 2060. But kacha dhi bedo matek nikech kaka wadhini ok apar ni there are appropriate measures Cleophas ma itimo manyalo miyo japiny chir, especially bende mar mondo wa expect ni ber dhi wuok e kura ma wadhiye kwa ng'iyo odiochienge 350 approximately modong'. Kamano ahinya. Kamachielo bende awod thuolo mar rwake twak an kako Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo wokara chwanyo mabende oseringo mochopo ka okinyi ma kawuono. Iwacho ni gigo molos gi lwet dhano, iwacho ni kama eringe kod gimi chopo ka joma wacho ni kalo ga gode koda ore e muome ichopo